Nyakoro Moge Jwang' machalo gi mago bende mora bedo kae ka waluwo matimore e counties mopogore opogore, mago makaluwo gi matimore bende bombe mamoko, mondo wabed ane kod ng'eyo ni gin gik mage mwaluwo ne odiochieng' ma kawuono, kendo dhi bedo kakelonwa weche manyien mago mag migago ka gi kacha, mano mar duol kod mano mar oimore. Wachak kar ka Nyakoro Moge Jwang' kama wayudo kar kae odiochieng' ma kawuono, doho ma pacho kae dhi bedo kanyo kachiwo ng'eto margi ka gintiere kacha kod joel buche 3. Mano gidhi chiwo ng'eto margi kotenore kod chik omenda, mano Finance Act 2023, odiochieng' ma kawuono tarik 28, kama gidhi bedo kacha bende ka gichiwo ng'eto magi kaluwore kod bura mano ma kotenore kod kete tim kaachiel koda kaka nokadhe, mano ka nokadhe e od bura, kendo jatend piny Kenya noseko koke, noketo koke chik ma kamano ma sani bende tiyo e pacho kae. Ang' waluonigi kendo ang' wakelnigi e yo makare mano ng'eto ma idhi chiw kanyo odiochieng'ni ma kawuono. Ka chenro ma kamano chako, ang' wakelni mathoth bende mantiere kar kae. Ang' warangane kamachielo nyakwara Moge.